Yes. Wewe luonge japuonje wa kiasa ja machalo kamage. Luongo teko giro maler ma polo ya sama la. Pod wantie tongo wangi ya so mi wajobunde jo lang mana buo teko api na biasa Kristo ruodwa.
Luongo muchiri aya so getako makada ben kono chungwe botako ni ate de biaso dungi oko